Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Adwoko ni Nyasaye maduong' erokamano kuom miyowa odiechieng' machalo kama thuolo makende mondo mi wapore wach Nyasaye, wach Jehova en wach mangima, wach mosiko ma nyaka chieng'. Muma wacho ni wach mogurore e polo malo kendo onge chieng' mobiro mukore kata mobiro lal. Gik moko duto te biro kalo lakini wach Nyasaye biro dong' kochung' nyaka chieng'. Aneno walame Jehova mondo mi wachak wachne. Kul wiyi kamoro amora mintie mondo wakwa Jehova. Nyasaye wadwokoni erokamano. Nyasaye ma jaber, Nyasaye mangima, Nyasaye matimo maber ne jogene, Nyasaye moherowa. Nyasaye waseneno ng'wono mari, waseneno kech mari, waseneni kiber kendo kisetimo madongo. Seche machalo kamagi wantie nyimi ka Jehova, wadwa mondo wapor e wachni, to Nyasaye alamo ni mondo ibed kodwa kaachiel. Bed e kindwa ka Roho mari maler konyowa Nyasach kwe mondo mi wachni omede konyo ng'ato e yo moro amora mobiro ikawe. Duong' kod pak odong' ne polo mar Nyasaye e nying Yesu ma Jawar. Amen. An iluonga ni Pastor Sam Boy. Pastor Sam Boy ae kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Imara Daima Mombasa Road. A Homa Bay County gi nyuol. Sani to antie Nairobi. A Ndhiwa Sub County kamoro nasembo Kanyikela. Nyasaye mondo omi duong', Nyasach kwe mondo ogwedhu. Antie kod wach Nyasaye idwa mondo walach kawuono. Tadhi somo buk mar Chakruok. Chakruok ang'wen matindo auchiel nyaka apar gariyo. Adhi somo luo machon, loko machon miluongo ni ratil. Muma wacho kama. Kendo Jehova nowacho ni Kain niya, Mirima omaki nang'o? Kendo wang'i ijuolo nang'o? Kitimo maber, ok noyiei koso? To ka ok itimo maber, richo obe, obedo e dho odi. Kendo gimodwaro notimre kuom yieni, to in mondo iloye. Kendo Kain nowuoyo kod Habil omin mare, to nobet kane gin e dho kane gin e puodho, Kain nomwomore kuom Habil owadgi monege. Mi Jehova nowacho ni Kain niya, Ere Habil owadu? Kendo kowacho, An akia. An jarit owadwa koso? Kendo nowacho, Isetimo. Kendo nowacho, mana apar, kendo nowacho, Isetimo ang'o? Dwond remb owadu ywakna a e lowo. To koro okwedi e piny moseng'amo dhoge mondo orwak remb owadu a e lweti. Ka koro ipuro, ipuro lowo, Nyaka a kawuono ok enonyagni gi tekone. Inibed ng'at ma onge kar bet, jabayo e piny. Ada wuoyo kuom wach moro miluongo ni bed jarit owadu. Mano e wi wach madwa wuoye kawuono. Wach ni bed jarit owadu. Kaka ji ong'eyo, Kendo ji te ong'eyo, kendo ng'ato ang'ata ong'eyo, ni Nyasaye ka nochweyo piny to nochweye gi ng'at achiel iluongo ni Adam. To Adam ne en ng'at mane okwong chwe piny ka, kato Nyasaye chako ochako miye dhako miluongo ni Hawa. To Muma wacho maber ni ne ginyuolo nyithindo ariyo, Kain kod Abel. To nochopo kama koro neno ni Nyasaye no mor gachiel gi kido mane en go, gi chuny mane en go, gi timbene kaka ne chalo. Ng'e ni magi jok mokwongo bedo e piny ka, onge ng'at moro mane ginyalo luwo ni ng'ane osetimo gima kama ber, teme kaka Nyasaye timono. Ne en chwech ma Nyasaye ochweyogigo, to Nyasaye ochweyogi kido mopogore gi ji ariyo. Muma wacho ni kane gin ji ariyo, ng'at achiel ne Nyasaye morgo. Omiyo Nyasaye nokawo misango mare moyiego. To ng'at machielo Nyasaye ne ok oyie gi misangone nikech chuny mane en go. Muma wuoyo ni ne nitie ng'ato moro mane iluongo ni Balaam. Balaam wuod Beor. Mwacho ni Balaam en ng'at man jakoro kendo en ng'at mane timbene ne ok beyo e nyim Jehova. Nochopo kama koro Balaam itiyo godo gi dhano mondo mi odhi okuong nyithind jo-Israel. To Muma wacho ni gin jok mane ok nyal kuong'. Ng'at ma Nyasaye oseketo ni wuotho godo kata itimone mana ang'o to ok ibi nyalo gima timore kuome. Nikech gima timore kuome Nyasaye owuon ema biro chano kendo biro chiko kaka en. Dhano nyalo wuotho kadhi ka gi kacha ka gigo ndamo pile ka pile, gigoyo dhogi kendo giwuoyo marach kuom ng'ato. But ka en ng'at ma luch Nyasaye nitie kuome, to kata ang'o matimore ok bi nyalo timore. Muma wuoyo ni Kain ne ok oneno maber kuom owadgi. To kane ok oneno maber kuom owadgi, mirima nomake ma Nyasaye openje ni to en mirimba ang'o? Ang'o ma mirima omaki? Kitimo maber, donge ober itimo ne in iwuon? To ang'o momiyo koro ichulo wang'i nikech owadu motimo maber? Haleluya! Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Muma wacho ni kitimo maber ok noyie koso. To ka ok itimo maber, richo obedo e dhoodi, kendo gima odwaro notimre kuom yieni, to in mondo iloye. Matiende ni nitie gik manyalo timre e kind ngima dhano ka dhano owuon ema oyie mondo mi gitimre. To sama isetamori ni gini ok adwa mondo otimre, ok obi timore nikech intie kod teko ma Nyasaye ochweyigo kaka ng'ama dhano. Minyalo wuoyo godo to gik moko timore kaka iwachono. Minyalo tamori godo to gik moko bet kaka in ema idware no. Nikech Nyasaye ka nochweyi to nochweyi mfano mare owuon. Mokoro dhano achweyo e kido machal koda. Matiende kare nitie gik moko ma Nyasaye owene dhano ni dhano manyalo timo. Nitie gik moko ma Nyasaye osekawo moketo e lwet dhano. Mokone ni in iwuon inyalo timo gini, antie aonge, asemiyi teko. Muma wacho ni Nyasaye nokone ni aketo gimoro amora e lweti. Obed gima ochwe mamol e lowo, amiyi. Gima nie pi, amiyi. Gima wuotho, amiyi. Gimoro amora mopidhi, amiyi. Gik mafuyo e kor yamo, amiyi. But Nyasaye nosemiyo dhano teko mondo mi otim gimoro amora onyalo dwaro. To teko ma Nyasaye osemiyo dhano, dhano owuon ema chako ketho tekono. Nikech gikawo nyaka teko ma Nyasaye omiyogi, ma gikawo gokalo godo ndamo ma Nyasaye oketogi ni mondo gichopie. Nyasaye ka nochwe dhano, nochwe dhano mokete ni dhano en ng'ama biro Nyasaye biro bedo machiegni kode ka giwuoyo kode. To dhano nong'anyo. Miyo mowacho ni ka in okoni Nyasaye ni to an ajarito owadwa koso? Matiende en ne ok onyal neno Nyasaye ka nochweyo gi ji ariyo moa kuom Adam gi Hawa. To ne ok giherre. En ne ok onyal rito owadgi. Koro nikech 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 gombo mag piny mane en go kaachiel kod chuny marach gi mirima gi chuny lit omiyo kare nokethore mi Nyasaye nokuong'e mokone ni kamoro amora ma inidhiye ok inibed kod kwe gimoro amora ibiro temo mondo mi itim ok bi dhi nyime maber adwa koni ka nitie gik moko manyalo ok nyal timore e kit ngima dhano mana nikech timbe mar dhano owuon mana kaka in iwuon idak gi wadu kaka idak gi jogeni jirandeni kaka idak gi nyithindu kaka idak gi, gi, gi nyimineni kende nyalo dino ni yo ma Nyasaye weyo ma kotimo gima odwa timo e ngimani. Nikech ichomo kuma Nyasaye ok dwar. Itimo gima Nyasaye, iparo ni itime ka in ipondo. Mowacho ni Kain nodhi gowadgi e puodho to omwomore kuome. Nyasaye ne onge. Min gi wuon gi ne onge. Ne gin ji ariyo kende. Koro noparo ni wachni opondo maonge ng'ama nyalo ng'eyo. Nyasaye neno nyaka gik mopondo miparo ni timo ma ng'ato ang'ata kiago. Nyasaye ong'eyogi. Kendo gineno kod ondikgi. Adwa koni nitie kit gik moko manyalo timore kit ngima dhano. Mana kuom rito Nyasaye. To kijwang'o Nyasaye miweyo Nyasaye, be nitie gik manyalo timore kit ngimani. Muma wuoyo e buk mar Muma wuoyo Ada wuoyo kuom gima iluongo ni kuong' kod gweth. Mano en ana achiel kuom gik matimore e kit ngima dhano. Rapar mar chik wacho kama, 23. Rapar mar chik 23 matindo 4 nyaka 5 wacho kama. Nikech ne ok giromonu gi chiemo kata pi e yo kane uwuok ua Misri. Kendo nikech ne giluongo Balaam wuod Beor oa Pethor mar Mesopotamia Potamia mondo okuong'u. Kata kamano, Jehova Nyasachu nodagi winjo Balaam. To Jehova Nyasachu noloko kuong' mondo obed ni gweth. Nikech Jehova Nyasachi oheroi. Ka jo-Israel koro ne osewuok Misri, Muma wacho ni jowasigu mane gikalo kuomgi ne ok dwargi. To gima nokonyo nyithind jo-Israel nikech ne giriwore ng'ato achiel kaka ng'ato achiel. Nikech ne ging'eyo ni Nyasaye wan gi Nyasaye achiel. To Nyasaye ni kwariwore. Mana kaka dhano wacho ga ni riwruok en teko. Nyasaye wacho ni kwariwore. Mwabedo gimoro achiel, mwapacho obedo gimoro achiel, mwabedo e wang' gimoro achiel, mwachomo Nyasaye kaka ng'ato achiel. Gima wadwaro kuom Nyasaye odhi timonwa. Mo Nyasaye nokawo kuong' mane joka mondo gikuonggigo, moloko obedo negi gweth. Nitie seche ma ng'ato nyalo kelo ni kuong' e kit ngimani. Nikech oneno ni nitie gimoro matin ma en owuon ok onyal yudo. Nitie gimoro ma, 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 ma in godo ma en owuon ok onyal chope. Nitie owang, kiwango moro, ondamo moro ma Nyasaye oseketie malo ma en ok onyal chope. Koro oneno ich lit. Miyo otemo gi yore te mondo mi okuong'i. But Nyasaye wacho ni nikech aheroi, kum margi biro lokre gweth kuomi. Duong' kod pak dok Nyasaye e polo malo. Sama ng'ato obedo kuom Nyasaye, momako wadgi, yani jogegi, momakogi kama, imako jo kanisa maber, kendo dak maber maonge kuoth, onge aser, onge chwanyruok. Mano e kama Nyasaye ole gweth mage kuom jogene. To kupogoru, to obiro kelo kuong' mare. Namba achiel, Nyasaye noloko kuong' mobedo gweth. Namba ariyo, Muma wacho nang'o? Namba ariyo, adhi somo mana e kwan buk mar kwan 31 matindo aboro wacho kama. Muma wacho kendo ne ginego ruoth ruodh Midian kaachiel gi jogi moko Evi gi Rekem gi Zur gi Hur gi Reba, ruodhi abich mag Midian. Balaam wuod Beor ne ginego gi ligangla bende. Balaam wuod Beor noneg gi ligangla bende nyithind Israel ema nonege gi ligangla nikech ang'o? Nikech kane Nyasaye ooro nyithind Israel mondo odhi okaw piny mane Nyasaye osingonegi, odhi ochung' kodgi mogeng'ogi mondo kik gidhi, modhi ni mondo mi okuong'gi. Gikone notho gi ligangla nikech en ng'at mane ok gima ber ma kuom Nyasaye nohero. Nohero gigene owuon nikech Nyasaye ne ok ong'eyo Nyasaye Nyasaye machal nade. To in ng'at mong'eyo Nyasaye, we ng'ama hedhore hedhore hedha. To Nyasaye owuon ong'eyo jogene, mano e gima owacho. Ni Nyasaye ong'eyo jogene, jok mowuotho kode mowuotho e yore makare, ong'eyogi. Onge ng'at mane lal kata achiel kuomgi. Mowacho gini tho to thogi biro bedo tho marach. Gibiro tho gi ligangla. Mana nikech kwedo Nyasaye. Mana nikech timo ne jo Nyasaye gima rach mok owinjore. Jo Nyasaye to kuomgi, Nyasaye owuon ema nitie kod teko mar timo negi marach. Nyasaye owuon mantie kod teko mar locho, loko dhoch maggi madok negi giwegi. Ng'ato nyalo paro timni maber, Ng'ato nyalo paro timni marach. To Nyasaye wuon e polo malo ema neno, en e jang'ad bura. To kotimni marach koparo ni mondo mi otiekigo, Muma wacho ni Nyasaye biro loko gicha mabed gweth kuomi, to kuome obiro bedo kuom. Wasomo buk mar Joshua matindo 13. Muma wacho nang'o kuom Joshua? Nikech ka en kama Joshua koro ne entie kod nyithind Israel. Koro nopogo lowo. To ka Joshua ne pogo lowo, to ing'e maber Nyasaye mane okelo Joshua mondo mi okaw koa kuom jatichne Musa. Koro nochopo kama koro ipogo ne ji lowo. To Muma wacho nang'o matindo 22 wacho kama. Owacho ni Balaam bende ne wuod Beor ma jakor wach. Injo wachni. Balaam ne wuod Beor ma jakor wach, ok nokor wach gi roho mar Nyasaye. Balaam ne koro wach gi teko mag jochiende, jok mapingo Nyasaye. To mowacho ni Balaam mane jakor wach ema nyithind Israel nonego gi ligangla e kind joma e kind jo mamagi ma ne ginego. Balaam wuod Beor. Sama koro jogi nodhi ni koro gipogo lowo, jo-Reuben, dhoot mar Reuben mar Israel ema nonego Balaam. Nikech en ng'at mane kothe rach, kothe ne ger, kendo ng'ama ne ok dwar luwo wach mar Nyasaye, kendo jar Nyasaye ne ok ohero. Omiyo Nyasaye ema chulo kuor. We chulo kuor ne ng'ato. Dang wadu kaka dwarore. To kineno kotimni marach, nitie ng'ato e polo malo Jehova manyalo timo gima owinjore sama owinjore. Wene Jehova tichne mondo oti. Kik kaw tich Nyasaye ni tiyo kende iwuon. Wene Nyasaye mondo omi oti tije nikech Nyasaye ok orem. Mondo omi oti tije. Nyasaye pod nigi teko. Nyasaye ok en Nyasaye madwaro ni mondo mi itine nikech ok onyal. No, Nyasaye nyalo. To osemiyi pok mar tiyone. Tine gi chuny achiel. Muma wacho kama. Buk mar Petro mar ariyo nitie buge moko mag Petro, nitie mokwongo mar ariyo gi mar adek. Barua mar Petro mowacho kama. Barua mar Petro matindo 12 matindo 15 kama. Gisebaro ka giweyo yo matir nikech giseluwo yor Balaam. Jok moko mosebaro ka weyo yo matir. Gisebayo, gisebaro ka giwe yor yo matir. Nitie yo matir monego bed ni waluwo kaka Jokristo. Nitie yo matir monego bed ni waluwo kaka jomowar. Nitie yo matir monego bed ni waluwo kaka jok mong'eyo Nyasaye. Nitie yo matir monego bed ni waluwo kaka ng'ama ong'eyo somo Muma gi ng'ama ong'eyo wach Nyasaye mantie mondiki. Muma wacho ni ka isebaro miwe yore ichalo ng'ama oluwo Balaam wuod Beor. Mano hero misach tim mano mamono nikech en odwaro mana mondo mi chule mondo be kotim gima dwarore to gima notimo no en tim mamono mowacho kamano to nokwere kuom kethone owuon kanyna mamomo nowuoyo gi dwond dhano mogeng'o neko mar ja nabino Balaam ne janabi Balaam ne janabi to Muma wacho ni nyaka nene piny chakre nyaka nene piny chakre nyaka nene piny chakre dhano mane Nyasaye omiyo teko mar wuoyo kuom gik mochwe kiweyo malaika nikech malaika to onge ka ok wanyal neno gik mochwe dhano kende mane Nyasaye nomiyo teko mar wuoyo mar loso gi paro maparo to Muma wacho ni Yesu nowacho ni ka ok unyal weyo jogi mondo ogo koko go mau ka gipako go nyinga gi, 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 gi nying maber to kata mana kite muneno kagi biro chako goyo koko to mano mane otimne Balaam wuod Beor kane odwa dhi mondo mi okuong' nyithind jo-Israel Muma Muma wacho ni ne punda ne mane oidho kanyna ne mane oidho Mano wuotho wago nikech dierego ne onge geche, ne onge ndiga, ne onge ne onge ne onge apiko. Ne gidhi gi kanyna, punda ema ne giidho. To punda ne mano idho cha. Malaika ma Nyasaye obiro mochung' e mbele mokone ni ok idhi. Nikech Nyasaye nong'eyo ni gima odhi timo, Nyasaye oro malaika gi ligangla mager mokone ni ok idhi ochung' e mbele punda. To Balaam ok nene. Balaam paro ni punda ok dwa wuotho. Moko punda punda ni jopiny. Mowacho ni punda nong'amo dhoge mopenjo Balaam ni to ndalogi duto te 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 te. Asetamra tiyoni. Isenena ka chieng' moro atamra. To ang'o momiyo kawuono igoya malich machalo kama? Ka Nyasaye noyawo wang' Balaam, moneno malaika mar Nyasaye mochung' mbele gi ligangla mager. Eka nong'e ni kara lwenyno, lweny mok onyal nyalo. Nyasaye biro chung' mbeleni gi ligangla. Nyasaye biro chung' e mbeleni gi, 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 gi jolweny. Nyasaye biro chung' e mbeleni ka kedoni kendo gayi kendo geng'i kuom jowasiki. Nyasaye biro chung' e mbeleni. Onge ng'ama nomwomre kuomi nikech ihero Nyasaye. Mano misa, misara mar timo gik mamono. Itimo gima mono ne nyawadu. To onge kod ketho. Ng'at ma chunye ler. Samoro idhi monja monja. Samoro idwa ni itieke, titieke nikech ang'o? To onge kod gi wach. Nyasaye biro kedone, Nyasaye biro lochone, Nyasaye biro bedo jakore, Nyasaye biro chung' kode, Nyasaye biro timone madongo, Nyasaye biro miyo nyinge duong'. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Haleluya. Muma wacho kama. Nitie owadgi Yesu, mano nyuol gi Yesu. Yesu be owetene ne joyalo, ne giyalo Injili. Achiel kuomgi ne Jakobo, owadgi Yesu. To achiel kuomgi niluongo ni Juda, owadgi Yesu. Gin jok mane oyango ni kare Yesu en wuod Nyasaye adier, Nyasaye mane oore kendo en Ruoth. To ne gimakre gi owadgi ma Yesu. Ma kamoro amora ma Yesu dhiye ne gintie. Gimoro amora Yesu timo ne gintie. To kendo gibedo joneno kuom weche mane Yesu timo. Nikech ne giyie ni kare ma Nyasaye wang' oornwa Mesia to Mesia owuok e odwa. Ji mang'eny ok dwar mondo owetegi ologi. Lakini gin ne gineno Yesu ma roho mar Nyasaye oyalonegi mokonegi ni ng'ani en e Mesia. Kendo en e Mesia mobiro mar reso piny. Mowacho e bug Juda niya, An Juda misumba Yesu Kristo kendo owadgi Jakobo. Andiko ni jogo moluongi, moher kuom Nyasaye Wuoro kendo morit ni Yesu Kristo. En owadgi Jakobo. To oluongre ni misumba Yesu Kristo to en owadgi Yesu. Wuod Maria. Mago nyithind Maria. To mowacho Mathayo 11 niya, Yaye nodok nigi malit. Yaye nodok nigi malit. Nang'o? Nikech giseluwo ndach Kain. En owadgi Yesu, to wuotho gi Yesu. Jakobo mowadgi be wuotho gi Yesu. Injili ma Yesu yalo, gin be gisiro. Gimoro ma Yesu timo, gibedo joneno kendo gilando. Bang' ka Yesu osetho, gikawo Injili gichako lando ni Yesu en Wuod Nyasaye. To Kain nodagi rito wadgi miluongo ni Abil. Onego. Mwacho ni yaye nodok nigi malit. Nodok ne ng'a gini malit. Jogo ma ok dwar gik mabeyo matimore kuom jowadgi. Jogo ma ok nyal rito singo me kindgi gi gowadgi. Jogo ma ok nyal bet mos. Manyalo mako lwet nyawadgi makono adieri. Aneno ka gimoro maber timre kuomi. Mwacho ni yaye nodok nigi malit. Nikech giseluwo ndach Kain kendo gisemwomore e ketho mar Balaam. Muma wuoyo kuom ji ariyo. Kain notimo ang'o? Ne ok orito singo, ne ok orito hera, ne ok orito wat manie kinde kowadgi, ne ok orito mondo mi en bende Nyasaye otimne maber kaka osetimone wadgi, mondo Nyasaye bo ofwenye ni kare en bo ng'ama kare, ne ok orito. Kar rito to nomwomore, nomwomore kuom wadgi. Mwacho nomwomore kuom wadgi. Kendo gisemwomore e ketho mar Balaam nikech gihero pok. Pok ma gihero en pok mane? Ok en pok me polo malo, pok me piny ka. Pok me piny ka gisehero. Emomiyo Muma wacho ni ng'ama ohero piny to en jasigu mar Kristo. Matiende ok ohero Kristo, ohero piny ahinya mohingo Kristo. Jogi nohero pok me piny ka moloyo timo gima Nyasaye wuon dwaro. To Muma wacho ni kendo gisetho nikech ng'anjo kaka Kora. Kora Muma wacho ni ne nitie ji adek miluongo ni Kora to gi Abija, Dathan ne gidhi ma gipingo Musa wuod jatich Nyasaye. Muma Nyasaye nokone Musa ni kare koro chok ji te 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 te. To joma ni kora luongo dog iri. To Musa nochoko jo-Israel mokonegi ni biuru. Ka gibiro to kone jok man kor Nyasaye oduog koni, joma ok ni kor Nyasaye odong' koni. Kora, Abiram gi Dathan gin ne gidagi dok kor Musa nikech ne gipingo Musa. Muma wacho ni lowo no, piny noya ong'amo dhoge moyo obarore momwonyo gi tege joga gi gimoro mane gin godo pwap nyaka sani ginoiki ka ngima nikech gin jok mane ok orito singo mar Nyasaye gin jok mane ok nyal winjo dwond Nyasaye in ichung' kon mane in bende inyalo yudo dwaro mondo dwaro mondo iwinj dwond Nyasaye mondo iwinj gima Nyasaye nigo gi mpango ma en go kodi gik modwaro mondo otimni kendo olok kit ngimani gima idwaro mondo otim gima rach mitimono Nyasaye nene onge gima opondo ma Nyasaye ok ne en ang'o mitimo marach Jehova dwaro mondo okonyi kawuono Jehova dwaro mondo ogoli e wachno Adwa mondo alamie kodi seche machalo kamano. Kamoro ma intie adwa ni ikul wiyi mondo alam kodi. Jehova aduokoni erokamano Nyasach kwe, Nyasaye ma jaber. Aduokoni erokamano nikech wachni misekelo Nyasaye. Nyasaye talamo mondo mi iume jogeni kendo imi gibed gi hera, gibed kaachiel kaka jogeni moheri. Ipargi ndalo duto ka duong' mari gi ler mari fwenyore kuom Jehova. Duong' kod pak odong' ne polo mana gi Nyasaye manyalo. Nyasaye ma jagwedh, Nyasaye ma jakinda, Nyasaye ma jahera. Aduoko erokamano Jehova nikech Nyasaye Nyasaye ma ok lokre. Duong' kod pak odong' ne polo malo, nying Yesu ma jawar. Amen. To kapok iyudo Yesu, kapok owari, mondo owari, mondo iyud Jehova, iyud Kristo. Adwaro ni mondo iwach kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar chunya, ajaricho, mondo iwena richona. Abed ng'ama ler, aluwi ndalo duto te. To teko mag jochiende mosebedo ka chika kendo mosebedo miyo atimo timbe ma ok owinjore to kethi. Tiji mag chunje mag mudho gol kuoma oko. Aduoko erokamano Yesu nikech iber. Amen. Nyasaye mondo mi ogwedhu. Kuom nyinga iluongo ni Pastor Sam Boy. Namba na en 0722 944 623 nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. Nyasach kwe mondo ogwedhu. Duong' kod pak odog ne polo malo. Erokamano Jehova. Shalom. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te. Ara.